pogruok mane modhi kelo e weche mag loso chike, tayo chike, kata kaka utayo chenro magu kaka jo Azimio mantiere kweth mathoth e sirkal mitayo kod jatend piny ma Kenya Kwanza? Mokwongo ing'eni sirkal kaka oran en ni Komitis emaran ga sirkal. Omiyo nyaka wadhi wa lock Komitis matiyo ne sirkal. Nitie Komitis kaka mar finance, mar budget, to gi sectors moko madongo maran sirkal. Magi makoro nyaka wadhi waket jokombe magwa mar Azimio. Tiende ni budget koro dindi nyoro cha ok dhi bedo nwa chairman. Wan mwadwa yiero ng'ano mosomo accounts gi business gi finance bedo nwa kar budget. Tiende ni wan ema koro wadhi nyiso kaka country ni owinjo odhi. Mar ariyo, wan koro bende finance bill mineno koro dhi biro cha. Tiende ni wan ema wadhi lose. Finance committee. Wadhi through the finance committee. Mwadhi kete chair. Kaka jo piny osethagore ahinya cha. Wan kaka jo Azimio. Koro prices kae mwadwa ni wadhi waduog piny. Mondo jo piny obed kong'eyo ni wan manifesto marwa mane wadhigo e yiero ka. Ema koro committees wage wadwa no dhi o implement mondo jo piny owinj maber. Omiyo wan komiwa majority no waikore kendo wayie ni winjo ka Junet wacho maber ni en gi experience, ability, gi the intellect midwaro manyalo rito go office mar majority no. Omiyo wan be wan gi confidence ni ka oponi speaker o kawuono omiyo wateko mar bedo majority ma court bende no osemiyowa en omedo wa meda teko no. Waneno ka wan jo Kenya wadhi nyiso gi kaka sirkal owinjo bed ni itayo. To be ok en mokwongo. Apani 207 bende ne Kibaki tiyo to ne wan gi majority. To kata US government yudo ni samoro ka conservative oyombo to the Democrats emang'eny to pod gitiya. Ma iluongo ni mature democracy. Omiyo Kenya ka bende wadwa ni wabed gi moyo ni mature democracy. Maka wan koto semiwa gini to Papa wa Roma ma en Wetangula bende oyie ni gini marwa owe mondo watine jo Kenya. Lakini magigi timre